Makam kunji jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua onyono tiendgi piny ni rombe mar Raila Odinga gi lange chano bago gin mana yore mag temo chunogi gi mosruok mar siasa ma idendo ni handshake. E twak mar gigolo e gwenge mag Atundu South County ma Kiambu, Ruto gi Gachagua bende owacho ni duoko mar yiero ma higa mokalo ne oland huyanga ma onge to mora mora. Kama e kaka ne giloso e kinde nyasi mar ik mar Pauline Nyokabi Kuria ma en nyamin jatend migawo mar ohala Moses Kuria. E par loch mar jatend piny Nairobi, jatend piny William Ruto ne obedo gi romo madundo gi jood bura mag Jubilee mawuok masawa mar Kenya mane ochung' motegno e siro Raila Odinga kendo goyo debe ne riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya e kinde yiero mokalo, koting'o Sabina Chege kod Kanini Kega e kind mamoko. Romo manenore ka mar manyo rot kendo lombo moko kuom jokanyo mag duond bura mar Jubilee mondo sire lwedo. Bang' romono, jatend piny William Ruto ne odhi e gwenge mag Atundu South e County ma Kiambu e iko mar nyamin jatend migawo mar ohala Moses Kuria, kama oramo e muumo ye piny Ningang ok obi yie timo mosruok ma idendo ni handshake gi ogai mar Azimio Raila Odinga. Hawa watu hakuna kitu wanataka. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake. Na msituambie ya kwamba ati hamutaki handshake. We can see you, si tunawajua. Ewi weche ma osebed kiwacho kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya ni jakom mar IEBC Wafula Chebukati kod commissioners mamoko ariyo ne ochocho yiero ma okalo kendo nyayo kuo mar ombulu. Ruto wacho ni yiero ne otime yo ma uyanga kendo ng'ata madwaro ng'eyo duoko mar ombulu mar jatend piny nyalo dhi e mbui mar IEBC. Nimesikia wakisema ati wanataka saba ifunguliwe. Sijui wanaishi nchi gani. Chebukati na IEBC walifungua saba zamani. Form 34A kutoka every polling station iko kwa portal. Form 34P iko kwa portal. Form 34C iko kwa portal. Hii saba wanasema kuuliza ifunguliwe ni saba gani? E kinde ikono, Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ne owuok tung' mosuo kod romo ma ibago kod jodito mag Azimio kotelnegi kod ogai margi Raila Odinga, romo ma giwacho ni geto rocho kwe ma pachoka. Unajua hii mzee ametuumiza tangu zamani, akiingia pahali anaharibu. Aliingia kwa serikali ya Moi, aliharibu hapo haribu. Akaingia kwa Kibaki, aliharibu hapo haribu. Akaingia Uhuru, aliharibu hapo haribu. Sasa ati analete fujo, ndio wanaongea pale, nimetumiwa message ati anataka ati aingie kwa hii serikali ya huyu rais wetu. Si rais wako hapa. Mungetaka tumkaribishe ama aende akiendaga? Hatuwezi kukubali muharibu uchumi wa Kenya. Hatuwezi kukubali muharibu biashara ya Wakenya, na hamuwezi kujipanga na mambo yenu ya ubinafsi ati ndio mupate kwa kutupangia mambo ya maandamano. That will not happen. You're wasting your time. E kinde maliet mag siasa motenore kod duoko mar ombulu mokalo pod medo tedore e kind piny owacho kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya, jatend piny William Ruto osingo ni piny owacho mare oikore mar keto maino e neno ni gichopo singo mag loko ngima oganda jo Kenya mane giketo e kinde mag kampen motelo ne yiero maduong' mokalo. George Bati, Ramogi TV.